Kopogore gi mano bende weche maluoro buche mopogore opogore bende odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang' od bura mano mar senet bende biro bedo ka chako winjo bura mano mar thicho oko jalup gavana e kaunti ma Kisii mano laktar Robert Monda ma bende nyalo paro MCAs madirom 50 kod 3 e kaunti mano ma Kisii bende noluto ombulu mano mar mondo mi thiche oko e kom kaka jalup gavana e kaunti ma Kisii wirane ketho mopogore opogore maluoro tiyo marach kod apise. Chakre odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang' saa 3 gi sani jod bura mago jo senators ma pacho ka biro bedo ka romo ma bende gibiro bedo ka gitimo ndalo 2 kawuono gi odiochieng' ma kiny. Odiochieng' ma kiny no bende migeno ni Monda kata mana daktari Monda jalup gavana e kaunti ma Kisii biro bedo ka ng'iyo chung' mare ponono ni biro bedo kithiche ok apisi kata ol. Nyakwar Mgajwang' par ni chakre ni yiero mano mar higa mar 2022 ne timre e pacho ka ma en ng'ur mar ang'wen ma bende od bura mano mar senet biro bedo ka winjo kaluwore kod thicho oko jotelo e pacho ka. En wach ma bedo odiochieng' ma kawuono ka bende senators chako romo mar odiochieng' ma kawuono mano mar yalo ng'ur ma bende MCs e kaunti mano ma Kisii nochiwo. Kopogore gi mano